Wana Nyasinte Onyango, Jatend Piny Kenya William Ruto ogolo chik ne ogaimano mar obila Douglas Kanja mondo mi okol oko njore mago jonjore kendo orakre kod kweth josiasa mago masiro rowere mago matimo njore. Ruto oyango magi ka opoyo tich mano ma jotend loch nanga mano kamano oside chife maromo 6,000 mano mutieko tegruok ne tije sirkal. Walter Nyambaga miyo mathoth. Eka tegruok mar obila ma Embakasi boma Nairobi, Jatend Piny William Ruto ogolo chik mager pino kochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo oti kod teko duto mag sirkal mar luwo ton rabuon kendo kolo oko kamineme jonjore ma wengegi okolo kudho mosekelo kuyo ne oganda e boma to kod koro gwenge kaka yor fuong'ruok ne arita kwe. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Na nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni. Jatend piny okoni osedo report mar ni josiasa osebedo katiyo kod rowere mucho tulo kimanyo kod mbi mag siasa. Ruto koni mondo dhanji wi jonjore go pep e koraka josiasa masiro kendo pandogi ni mar Kenya ok nyal ta kod girube mag ndio anjao to kod tulo njore mago yenjre e pachoka magetimore ka nyoro kweth njore nyomo njoromo mar Rigathi Gachagua Kariobangi. Nyinyi ndio mtatusaidia kujua hawa watu ni kina nani, kwa sababu haiwezekani wahalifu waishi mahali popote Kenya. They have to mobilize goons to come to cheer them. They are carrying machetes. Oyango magi kinde sidho ruodhi 6,000 mane otieko tiegruok magi mag tije sirkal kopoyo kenge mosego kod tend loch nanga. Wakora wanawasumbua wananchi na kulete maafa. There's no doubt about the critical role that the chiefs and the assistants play in our country. They are the frontline government administrative officers. And this training helps in sharpening the human resource capacity that has been lacking across several cadres of government and agencies within the country. Sirikal okone kokalo tudruok makare kod chife lwenje mag udi kata GBV e koro nyaka tieki kendo jiwo yore mag yudo ratiro e kaka yoro tieko nek minyal geng'. Ningependa pia kusema maneno pia ya gender based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Wasebedo gi lony nikech muda mang'eny jowetwa moko pok ong'eyo kaka owinjo nigi tiyoga. Koro wamor ahinya, the training was all that good. Nyaka koro sani wabeduru kanyakla, watiuru kanyakla mondo wadong piny kanyakla. Gima ber ahinya kosetimnwa mapok notimne chife gi assistants magi kendo wamor nikech koro okelowa ne wabiro bedo machiegni kendo ber puonjwa kuonde moko mane ok odhi kare. Wabro mana konyogi, wabro mana puonjogi mondo ayaw pachgi mondo ging'e ni kong'o ok en gima ber. Opuonjwa kaka wanyalo rito alwora. E kaka yorno ni chenro mar sirkal obedo mongirore, Jatend Piny William Ruto yango ni koro ruodhi biro bedo kod duol mar neno ni chenro mag sirkal odhi kare kendo rakruok kod njore e yono motegno. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Embakasi, Nairobi.